Kuna mgojong manokanyen jafomara Chris Owino chelka ene karabura watiomos kuom rochruok mar tudruok mabedo kata kamano ang watudre gi Chris kendo thuolo machuok na biro kwase neno kaka waloso wechego mag tudruok kata kamano chelka tir ke county ma Kisumu Millicent Adhiambo bende koro chunga kendo ikore yo makare. Millicent iriyo nade nyiswa into Kisumu denade untiere nade Kisumu Millicent. Ero kamana enya Lydia chelka kwa wuok e Senate Masije mayudore Manyata mano karchungu Brama Kisumu Central kuma bende wan kod jopiny mari okinyi sani ochuo wangie wang jowi kagi luwo machiegni weche madhi nyime od Brama malo kochno kod thicho koyapis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wan kod gikae wadwani ginyiso ni to kaka gisebedo kagi luwo chendo no dochieng' makawuono nyoro bende ne giwinjo kaka ne jalup jatend piny Kenya nogolo twak mare kochno kod weche achiel ariyo adek mondo dwani jopiny ong'e kuome adwani adhirgi achiel kachiel mondo ginyiswa ni to ne gichopo kasadi to kaka gisebedo ka giluwo chendo ni ang'o ma ginyalo wacho to pachgi chalo nade kochno kod wach makamano. Abro chako kodi ing'ina mana kamera mondo ichagi nyinga makoni mae wawa. Okay, ginyinga iluonga ni Frederick Ongoro an jadak ma Kisumu kae CJ Senate kae ma wantiere to kalore gi kaka Gachagua osebedo ka wuoyo aneno mana ni obeni tie siri moro mokano to aneno ni ber ka ogole oko to siri mokano no nyalo golo mondo adiero nenre nikech mane gi maneno kalore gi kaka na winjo ko wuoyo nyoro to gi kaka jitwere od bura afadhali ogole agolo dhia dala mondi aso dhi ogolo to boa oko gi kocha mane gi manyalo wacho gi sani an Ongoro. Koro kaka isebedo ka ni ng'iyo kaka chendo no dhi ang'o minyalo wacho wi kaka jo od bura tayo chendo no kod wach no. Okay, jo od bura to tayo chendo kalore gi kaka okelne gi mada ng'ato golo pache kaka ong'eyo kata bedo ni Gachagua en osiepne kata bedo ni Gachagua en aduine obro mana golo mada kaka lure gi ka motion dhi. Ero kamano ina machiegni nyalo wacho ang'o gi kamera. Ero kamano Millicent an gi nyinga luongo ni Bosman jadak ma Manyata ka to an be an member mar Senate mantie CJ ka. An mokwongo mor kabisa ni odiochieng' ma kawuono jo od bura wuok gi teko mang'eny ni Gachagua nyaka dog Mlima ma odak ni usiguze Mlima. Koro kawuono to Mlima iyiengo. To gima adwa wacho madwa paro ne Gachagua nyoro nyoka mor gi kaka nyogolo speech odiochieng' manyoro ka en olando nwa mwandu mar owadgi manosetho mabesa mane gipogre mwandu wan kaka jo Kenya ni waonge kar mondo olandgi manyalo miyo Kenya oyud konyruok kaka deputy president ten odhi lando nwa mwandu mengo. To molo maduong' Gachagua nyowacho maber ni en ok en jasiasa en ja ohala marahuma e piny Kenya ka. Koro wacho ni owene ng'ama nya tiyo kar deputy president no man bok ang'e tang'e Nyasaye maybe noseyiero ng'ano mondo mi jo Kenya thuolo manyalo riwo wi oganda okaw kom mar deputy president odoga Mlima kama nyowacho ni Mlima emong'eyo molo jo Kenya moko aonge weche mang'eny Millicent. Ero kamano enya machiegni nya wacho ngi kamera kacha nyinga Mapio Nyango gimanyalo wacho kuom Gachagua en odhi nyime gi tich wabunge go osekoso mang'eny wonge bunge maler e piny ka chakri gini machon wonge bunge maler koro Gachagua owacho ayany kata owacho ang'o en odhi nyime gi tich wabunge boy wacho ga ayany wonge gima da wach mang'eny kanyo. Okay, an iluonga ne Peter Owino an bende an jadak ma Manyata ka an a member mar CJ group ka e Senate ka ambe gima nyalo wacho kuom Gachagua en Gachagua pod ok waneno ng'at maler kata MPs ge kote ne tingo pesa go gunia kochiko arame ochiko kure koro an aneno ni onge gima thagruok we thagore go Gachagua ok ane ero uru kamano machiegni ne kamera. An gi nyinga iluonga ni David Ochieng. An nyinga iluongo ni David Ochieng. Ka wacho Gachagua en ng'at ma wacho adieri e serikal. Gachagua nyaka dhi mbele gi tich eko ong'iyonwa serikal ka serikal dhi marach nikech Gachagua wacho adieri mar gima timore e serikal. Gachagua odhi mbele gi tich. Yes. An nyinga Fred Katafune awacho kama kum Gachagua into siku mana ne
ni milima. Serikali beni power beni share. But Gachagua to dia dala poko seti obera enya. Ero de dala. Ero kamano enya. Mana kamano Lydia mano e kaka chal mar weche e county ni ma Kisumu ka bende county ni ma Kisumu oken mana sije kae ndi kende ma oganda ochokore ka giluwo weche gi achiel kachiel kokalo kuom wang' jowi mopogore mondo mi ging'iane nani to ere kaka chenro mar dwaro thicho oko e apis adob jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi nyime. Magi weche ma bende pod wanyonore kae ndi wadwa ni walim mondo watim kachiro e kuonde mopogore e county ni ma Kisumu mondo wamed ng'iyo ni to jopiny ka giluwo gini machiegni gin to pachgi chalo nade nikech yudo ka sani koro paro wuok mopogore nitie jogo masiro ni Gachagua onge kuma dhiye gi jogo maungo lwedo ni owinjo dhi pacho. Ka kamano kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod kelo weche manyien mamedo tucho na mesa mar ke weche mar Ramogi TV. Lydia Ankuomi. Erokamano nya Millicent kuom report kendo bende dwaro pacho ganda mondo winjie pachi kotende kod wacha bende dhi mbele od bura. Nwatude kod